mag counties kachiel gi piny owacho mamalo. Wadhi mbele, jatend migao mar Modhi Davis Chirchir gi nyawadgi mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u omedo olo koyo kuom oganda jo Kenya bango badgi piny ni ochumi tek kendo onyoro piny owacho. Kagilose buch komiti matwak mochweyo kom kod Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa e kar bagoromo ma Bomas of Kenya, Chirchir olero ni nengo mauta nyalo medore nyaka siling 300 kuom lita achiel kaluwore kod lweny matimore kind Israel gi Palestine. Walter Nyambaga nigi ler. E kamiti mar twak mokelo kanyakla Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kar bagorombe ma Bomas of Kenya. Ka e manad ko keto jatend migao mar Modhi Davis Chirchir kod nyawadgi mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u kanyakla kod jagoro mongirore migao mar udi Charles Singa tago maliete wi kaka inyalo reso ochumi mar Kenya. Davis Chirchir ne ogo bade piny nyim kamiti no ni pek man ngima onyoro piny owacho kendo kata bech nengo mauta nyalo biro muomore nyaka shillings 300 kuom lita achiel. We can do much on the international pricing of petroleum, which has soared from $70 to $80 to $90. And I read an article in the Financial Times the other day because of the Hamas and Israeli war, that that the international prices could go up to $150. Chirchir omedo ololot kum jo Kenya ne kaluwore kod tulo manie piny Israel kod piny Palestina bech mwandu kaka modhi kod maut magin mwandu mochuno ochumi ma pachoka biro idho ne kech lweny matimore Gaza. And that would literally mean our products going to a high of 300 shillings per liter at the pump. We hope it doesn't get there. So we are almost managing scaling the heights as we chew the gum every day to make sure we do manage this frame. And because I did say, Chair, that these are products which are real drivers of inflation. And so we are conscious, honorable members, we are working on it on a day-to-day basis to make sure that though it's a global challenge, we do obtain the best price for our country. Kamitino Benodi jatend migao mar omenda ngire Njuguna Ndung'u wi chal mar ochumi gino ma Ndung'u ne olero ni jo Kenya nyaka med mana rido kanda e kinde ma Kenya manyo kaka inyal tiek midhiero mag ochumi. Kata kamano olero ni gisani to en mana achiel ma en mar omo mwandu e pinje ma oko. So can we leave this meeting with some practical suggestions or recommendations on what the government is going to do to reduce the cost of living? The corruption of state capture, because that is what actually has bedeviled and gotten our economy to where it is today. Particularly recommend to deal with state capture as a form of corruption. Ours is the inflation that is coming from food and fuel effects, which is transmitted to us because we are importing a lot of food. There's a scarcity value. Fuel prices are rising, and of course it's also exacerbated by the nominal exchange rate movements because domestic traded prices will mimic the movements. Jodito mag piny owacho go bende nodok ne sirkal kendo gisiro motegno suru michoko kuom jopiny e kata odoko ni jolony nyim kamitino ne ocholo koyo mondo thul oko suru ma jopiny jurne e kaka ma imodo kuom osach jotich e kaka mano mar ger ute manyasani manengo ge ogonyore. Think of interim tax review because you have yourself said you're working on it. And I still don't understand why you are taking more money from people for a concept. 80% of Kenyans, and this is the only thing I'll say on housing, live in their own homes. Have you asked them the kind of housing they need? This issue of housing should actually not divide, but actually should bring people together. Where we ended, the Kenya Kwanza proposed 3% on the levy. We actually ended at where Azimio had proposed, which was 1.5%. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhie mago mag penji nyakona mga